wasemoke kendo wan ka kwachake ni be ka kwachake inyalo add guest ka inyalo add guest from Facebook, from WhatsApp. Right. Ma koro ka ineno ka ma kore manoma ma TikTok koro ning benua sanwa chako were ka vere ka to jibiro ugo mpaka bwana kuru bire YouTube bwana ugo mpaka tilo so pesa ugo mpaka tilo so pesa mpaka tilo so pesa mpaka tilo so pesa medo wacha ma kore ma medo wacha wa mabor nikech ma ikwano maleng ma kore marani ana ko ngata chelo se donjo kacha karibu sana thank you so much thank you so much thank you very important thank you very important thank you very important wan ka ndigi jok madongo dongo koro an ka ndigi nyako mojoga hitmaker awero nyako mokadwa tonde awero nyako mojoga maka neno telo ka meanwhile amedo paro ni ngama neno gini ma is a YouTube live. You can join just as we do in any other platform. You can join and we study together. And two people. Thank you so much. Hapa kuna eti labda kama una nini una join tuna story together. If you want to story with us, you can join there. Yeah. It is the same with TikTok. It is the same with Facebook. This one has been introduced. It's a new one, you know. So if you're there and you want to story with us, you can as well do it, you know. And any other YouTuber, you can as well do, you know. Not that everyone to go live on TikTok. You can go live on YouTube, and then we have the guests. They come there, they story. So you story with them as you make money. You know, it's also another way of they promoting our YouTubers. You know, so let us not flock on the TikTok. You can as well do it here, and we make it now. Tuko nyumbani, and we have the Nyako Joga Hitmaker by the name. Is a hit one. That thing was played even in Ramogi TV. You know, Susana Wheel placed it. You know, many people posted the many people posted Wood Phoebe. You know, several people, you know, did it, and that one is telling me that we are going far. We have talent. The only thing that is remaining is exposure and unity. Now, give me the song. Awero nyako mojo. Awero nyako mojo. Makaneno ta. Oh, one like. Thank you so much for liking. Thank you so much for liking. Awero nyako mojoga. Awero nyako mojoga. Makaneno tango kangoka. Makaneno tango kangoka. Awero nyako mokadwa. Awero nyako mokadwa. Wir lal na kai wir dini. Awero nyako mojoga. Anakwala wend coffee. Awero nyako mokadwa. Awero nyako mokadwa. Awero nyako mojoga. Awero nyako mosidna. Makaneno tango kangoka. Mami aparo katan gi paro. Right, ilungo ni mcomarinash na dhako nguri nikisha kore 13 to pocho kasi trungi mari cheno je mbele cheno mwaneno bele mwayoko bele mihudu cheno mwaneno bele mwahudu bas kore ka wan ka indigi Zak Budalex Zak Budalex Zakaria Lex Zakaria duong winjuru Zakaria Lex, who is your mentor now? My mentor is MC Dope Kid. Yeah. Koro manyakwara manyakwara because and near inspire Germany to Germany or inspire Germany many is in here koro nyeni anan kwaru my father ni dong koro alright awero nyako mojoga por ahí introduce legal kagini duong. Put I introduce you. Kore ka wan ka ndigi Matoro Products watu watatu washaingia. Matoro Products. Watu watatu. Tuko live all the way from home. Tuko nyumbani.
And we want to do something big. We want to do something that at least will make these our upcoming artists to be somewhere. So tumekutana hapa nyumbani, tunataka kutoa video, and it's a new one. Anytime it drop, just ensure that you share. Yeah, you share. We are supposed to be here with Ozum Kapita. Ozum Kapita, you know, ESB, Japeto. We have King Cruz. People are so many, and we call ourselves the Nash Arts and Theater. You know, we are growing big and bigger. So we are thinking of maybe a project that we should be doing yearly. That's why we are here. It started, but tulilegeza kidogo due to some unavoidable circumstances, distance, time, economic issues, and the rest. But now we want to revive it. So if you're there, you can as well give us a comment. You know, we are seeing you, but you people are not commenting. You know, you're doing bad. You should be commenting so that we know you are there. Oh, you know we are there. Now, gine nitiere song moro monego bed ni wagolo nyoro e winjo en odhi mae kinde nyako kidwa nonyuomi to mae kinde you know, koro adwa ng'iyo creativity mar dope kid pong'ane kanyo. An aseketo ni nus niya, mae kinde nyako kidwa nonyuomi to mae kinde. Aya, mano koro exams momigi. Koro in ipong'o kanyo, ng'ato ne koro discuss uru mondo wapongo. Mae kinde nyako kidwa nonyuomi to mae kinde. Pong'e wa. Mae Kinde nyako kidwa nonyuomi mae. Manyiso niya, kuyonge dala gi Yesu kuyonge dala no ma joma kale dala no manyise. Koro in ipong'e nang'o? Koro kire mae kinde nyako kidwa nonyuomi to mae kinde. Miya wa bwana, koro ketwa. Miya pesa. Pong'wa. Miya pesa mopong'o fuko. Pong'wa kanyo. Pong'wa. Donc mae kidwa nonyuomi nyako. Miya pesa. Mapong'o fuko na. Miya pesa mapong'o fuko. Adwa ni dhi gi beat no, Miya pesa mapong'o fuko. Koro mbele kanyo alosi. Miya pesa mapong'o fuko jaber mondo anyuomi. Yawa. Mano we watema ne brado mzuri. Mae kinde nyako kidwa nonyuomi to mae kinde. Nyako ni kasa oro le pi mondo dhi. Yawa. Okay, we watema ne zak. Mae kinde nyako kidwa nonyuomi to mae kinde nyako. Nika bwana. Eka ni mato jogideni. Ma ipuonjo jogi parody, to parody bago gi marach, but ipuonjo gi. Wadhi. No, igo kaki dual no. Yani one take ni ati words opong kanyo to there is no problem. It will be okay. Okay, let's go. Mae kinde nyako kidwa nonyuomi to mae kinde nyako. Opong'o mari ne. Pod warito Zak mondo bu. Ni mae kinde nyako kidwa nonyuomi to mae kinde nyako. Wadhi uru twende wadhi uru. Mae kinde nyako kidwa nonyuomi mae kinde. Mara. Twende kazi bwana. Four people watching. Miya pesa mapong'o fuko nyako. Monda nyuomi.
Mano mare. We watiene koro gimar dok kendo wapong' ane. Mae kinde nyako kidwa nonywa mito mae kinde nyako miya pesa mapong'o ofuku jaber mondo nyomi ani mae kinde nyako kidwa nonywa mito mae kinde nyako ang'o miyo pod oyware miya pesa mapong'o miya pesa mapong'o ofuko jaber mondo nyomi mae kinde kidwa nonywa mito mae kinde nyako miya pesa mapong'o ofuko jaber mondo nyomi jaber ang'o misungo kinde jaber ang'o misungo kinde ni koro weyi kinde ni biro weyi jaber ang'o misungo kinde ni biro kali ineno ndalo ni biro kali jaber ang'o misungo ndalo ni biro kali ineno ok ni miya pesa koro inidwa nyombo nikech pesa maning'eni wacho gimara serial ma kata ka ng'ato winjo ng'at mono dwani ati okawe mano wacho ni mano gima onge serial batijiwe mae kinde nyako kidwa nonywa mito mae kinde nyako jaber ang'o misungo kinde ni biro kalo koso kinde ni koro kalo kinde ni koro kalo mae kinde kidwa nonywa mito mae kinde nyako ang'o misungo kinde ni koro kalo mae kinde kidwa nokawito mae kinde nyako kaso parody makoro adwa ni wagol mwatieko go higa en mar Rose Muhando. Parody mar Rose Muhando mane momiyo shooting onego watem piyo makaromo by saa 7:08 waloso parody cha 11 udhi kocha parody cha monego bed ni koro en ma last project nonego bed ni wandike gotieno to na jony marach kasto koyo ng'ich dala kamarach emomiyo nokandiki koro watim niya gino wachake chake sani koso deni amiyo pesa wachak parody koso wachak shoot ere mudwaro parody koso shoot washoot video no kasto ikan gine simbi after that wandik parody echa parody cha dhi nang'o gona ne Rose Muhando na winje odhi nang'o cha meanwhile wamiro parody ni kopo ni ng'ama donjo kanyo our thank you so much waseyudo 2 likes omeda 2 likes ke yudo YouTube live ng'e ni ati ni en gima sawa seriously ing'ama ne kanyo nenda ng'amo ni miyo wamiye likes kasto begini beber embo chalo mar TikTok cha inyalo share wan kori wawuoyo kodi ka live wadwa ni wachako live ni kama kawuono wan ji adek ne ji ang'wen osedonjo wadwa ni wachako bere kata ji 5 ji 6 mana kishare ting'ama kanyo no endo imbi nyalo miyo wa comment wach ni yawa an man kane ende very good. I love so much somebody has just given us likes that is so much. Even Zotino watching you marry lal kure. Thank you so much. We love that. You comment. Even Zotino, thank you so much. Thank you so much. Mane manyizo ani bwana jini kanyu bas. Would Simba watching you marry page very good. Hey! Bas, what were comments bwana twasoma? Chaki kendo. Agenda. Kwanza nasu ichakonia na nyanya na kitungu tarajia agenda dong wan ka ji oleo ne shooting wanyalo golo kata mana werni mwa shoot kawuono ma trend marach dong ingi ng'e we keto kar nyiero no bwana ichore mbele ibiro miyo jo YouTube keto bija bwana nyiero no jo YouTube ng'eyo bwana we keto Rose Muhando gi nyiero no bwana chore kuma no chaka kuma nyiero go kuma wer go bwana aha ing'ado tarajia agenda no ichu okichaki bwana bidhi loso parody adier kiseketo kamane tarajia agenda tipos to Evans gini kono ne kanyo wer na nikech wan wadwa gore kidholuo wadwa ni walose kidholuo koro bas 5 people watching thank you so much ne
Tarajia agenda. Donge. Dukani ndo gona. Aha no tudongo ngego. Kiki cha. Aya ngade. Aya koro wagona. Tarajia agenda. Siri agenda. Umena koro kwa go bwana. Jogo kono nani gidwa ni weweri ne giango bwana. Tarajia agenda. Siri asla. Siri agenda. Siri asla. Tarajia agenda. Siri asla fa. Siri asla fan. Tarajia agenda. Siri agenda. Koro kanyike tutangu. Bwana Jothumbe nene kana nenu bwana. Da koro mewa line. Tarajia agenda. Siri agenda. Siri asla. Siri asla. Pando mano koro kiluto kwa changi changale. Koro wachini ni tarajia. Tarajia hela. Siri asla. Kwanza nashukuru Ruto aliyeleta hasla mara gine dhima ben ankumanega nia angida komusiko nani moko mudong to dwaro ga mamilion angida komusiko nani moko mudong to dwaro ga mamilion gedwaro banka anta rider ni anaje pikipiki batendo odwaro banka kanyo ng'inyo kanoma an gi dhako musiko nani moko modong to dwaro ga mamilion gidwaro banka anta forma ana forma okay ne wakelonu nde ngato wacho ni cartel uko sure YouTube hata fanya ile kitu mama Rose Muhando ni wa Mungu aweze fanya ile kitu. No. Hii ni Rose Muhando. Tunampromote hizi fanya. Angida komusiko nani moko mudonga to dwaro ga mamilion. Gedwara banka. Ita to ana farm. Hey, Omari like. Ma wane YouTube live. 7 people watching. No matter. Chungi. Ne? Kwanza nashukuru Ruto aliyeleta nasla chakane bwana ne maparodi be joma dwani shikilia ji abiriyo gi nyaka chogi te jok madwani chogi gi werni waloso sani obedo recorded Cartel awinjo thum biro pole mani luongo ni Evans Otieno walose Evans Otieno ndiko nyingi kanyo kwatieko ni itichogi immediately wan watimo to gi shooting twatieko in fact wan nyaloko pachwa mamaigi mwalosi the trend matrach kwa loko go higa kuzo twende kazi oningi tugi ginene oningi ket moro man gi effect cha kikete kamato YouTube biro record gige Rose Muhando go biro miyo wasida gi job effect gata gimoro machal mar DJ cha makuri tugo go weko yega direct kamano ketane urugir effect no mondo kapod walose aneno ka Johnny Black official wacho kacha ni Omari wadwa loso nu parody mar Rose Muhando chiluongo thum chanango cha ni agenda donge an gi dhako musiko nani moko modong kato dwaro ga mamilion gidwaro banka anta fama de gini wadwa keto walose kawuono tikete kawuono warekode ot ka kawuono ma studio madala jok makonyowa e recording gin kaka nyithindo ge ma ndiye mero angalia huku mano koro chunge kamera ma koro je sound mineno kone ni endi ma uchunge lighting mano chunge lighting mineno ni ma machine mar recording ma monitor mag studio ma e bana marwa ma bana wa kura ni ka wan gi jite kuri ka wan ka endi gi MC Dopkid Hilary owacho ni awero nyako mokadwa awero nyako mojoga
Baba mos jopiny. Mose unie kweu. Iluongo ni MC Dop Kidilari, nyalo manye kachiche YouTube mare. Johnny Blacks wachicha ni upoto maratari. Muoth. Johnny Blacks gini waketo ne to ka wiket kocha ando ng'eni okatim ka jomoko ka. An kasekete tikao. Iluongo ni Rose Muhando agenda parody. Kore ka wan ka ende gi baba waching. Ma iluongo ni Zak Msinga the Jubilant Boy. Zak Msinga the ango. The Jubilant Boy. Wuodi nyiri ang'o timo? Wuodi nyiri kombelaro. Ng'ata ni bedika. Kore ka wan ka ende gi Matoro Bradox aka. Matoro Bradox aka. Kongo Chawich. Imadhe dhi ich. To wiche motungo. Akoru ni ati dhi muoch maratari. Ni kwanza nashukuru Ruto. Aliyeleta hasla. Kosa aliyeleta pesa. Iluongo ni agenda. Iluongo ni Rose Muhando agenda. Rose Muhando agenda. Dongen kanyo. Aya kwanza nashukuru Ruto. Wachani bwana. Wachani odhine. Omari yo, mani lungo ni Devina Besibori. Ai, bwana, hebu shikilia. Shikilia bwana mkubwa ameingia. Devina Besibori. Ai. Devina. Walolololol. Devina aki mam nimekumiss. Hey, tangu wame wapi? Tangu wame ya wakati lungo nango kajo pesa ni. Bwana kajo pesa mani mingi Nairobi. Tangu ame werigi karen kibiro gi but kumadake koni tangu ame kibiro gi yor kumadake koni yawa yawa re aki nimekumiss sana hadi nilipoteza phone, sina nambako. Unaweza ni text WhatsApp, lakini kwa ile group yako niko, lakini sasa sina nambako. Hata ningekuomba sikuku. Na vile niliacha Jawa, so napolea tu nyumbani. Tangu niacha Jawa, napolea tu nyumbani. Nimesota vibaya. Namba ni ile. Bwana mano mama makana donje out kama bwana. Videos guy miketo ringa kama bwana. O support kama noma. Thank you so much. Omera mano Mildred acha hizo. Mildred yawa. Batra misi sana. Yawa Mildred unejo mapromota kata sani angeni koro ketwa TV maduong kama maneno re bwana. Kayolo Jackson sani koro gin choka kocha. Mit maratari Johnny Blacks wachini Kayolo Jackson. Bwana Kayolo Jackson kajo pesa bwana hiti gichilungu nango ya Nasra. Johnny Blacks imbi kia gini Nasra. Nasra. Mildred gini jo mono dak Nasra. Kadonjo kama TV maduong eno Mario. They really promote me. And that is so good. Ikawe time kineno our YouTubers. At least you watch kata mana 5 minutes. You promote them. And when you are watching from YouTube, Shikilia, there are some products that are coming there, adverts. Don't skip. Those are some of the things that are promoting our YouTubers, like they are paid according to the adverts. So when you keep on skipping the adverts, you ginene. Cheki zongu maona dwa wachukanya to mess mwana matin tu batadhi yude. Aya twende kazi. Ne wawache ni ati tunatengeneza. Cancel everything that we wanted to do. So we are writing a parody. We are shooting it now. Oh, work now. Don't babu. What shoot? Chakiloko kendo. Chakiloko kendo. Koro chaka ginyero. Ninga. Bas. Koro kanyi ketunya.
dokane ba Video ano ko aha an gidang million hey bibi maki I am a fighter. It is a battle. Omari. Wewe Nazra but be center. Kata kanyuza okay? Omari pesa ya Ruto hakunanga kurudisha. Miwauru line bwana, watu waloso kwa wasila pana. Comments. Word Simba. Word Simba wachina? Walal. Wawe wewe shikilia ne ngaduru kini mondo omiwa chance mar ndiko aya kaji shikilia bas ingama neno gini endi keep in touch waket gini sa paga chiel usapar
Sapaka chela pano yuro ko tiku mama dong. Paka chel. Ene gima wan go maduong. Omari undala to chalo kata.